leo kazi. Wadhi kaunti ma Homa Bay kama waidoni obila omako jago moro ma bendi tudo gi kuo dhok kendo yude gi dhok 20 ma bendi chichni gin mago ma bende no kwale e gweng' ma Kithereka Samba sublocation e sub county ma Suba South e county no ma Homa Bay. Achichno wachore ni ma bende osebedo ka kwalo dhok e gwenge ma kono gino ma bende osekelo lal mathoth ne jopith mag jamni e gwenge go. Kalure kod komanda mar obila e sub county ma Suba Caxton Ndunda, achichno ne omaki toka pedha ma bende notima kod ruoth magweng'no kachiel gi jogweng'a e Igwasi Hills kama bende chichni dhok ma bende no kwal kowuok e gweng' ma Kithereka ne opand. Achichno sani odine tesendo obila ma Magunga ka irito mondo mi ochwale e do. Meko makama ne obiro tok jodak ma Kithereka chwalo ng'ur margi e wi kuo ma dhok ma bende giwacho no odwa jimbore mokalo e gwenge ma kono. From there wakashika ingine kwa mboma ingine, wakashika ingine kwa mboma ingine, jana ameshika ingine, lakini hiyo operation chief tumemwambia asimamishi because yeye akiwa na wale community policy wale nini nyumba 10 wanaenda wanachota ng'ombe tu kwa mboma na zile lazima ziwe ni service. Sasa tunataka kuseto hiyo mata leo, watu wakuje wale usawa zikichotwa na zina complain waende na ng'ombe zao, lakini tupake na zile ziko na complain tumeshika hapo hapa ndani anaapia kwa tutataka kuverify alafu apia kotini leo. Ile makosa alishikwa nao ni ya wizi wa ng'ombe kwa sababu wale watu ng'ombe zao zilizikwa 2 walisema yeye ndiye aliwaletea, anawaambia mnichungie hizi na wenyewe wamekonifahamu they are theirs azilipotea. They are 20 now. Zile suspected to be stolen cows. Hii tunataka kuverify leo kwa sababu zilikuja late jana.